Obila e boma ma Mombasa ondhiyo ji adek michich godo ni kwalo simbe mag ong'we yamo e bomano ka komanda mar obila ma Mvita Nicholas Chelulot oyango ni gisendhiyo mahewo simbe 100 michich ni nokwal. Apisa mag obila oyango achiel kuom achijego kaka mano mong'ere kae gi kuom simbe e boma ma Mwembe Tayari kama kuom kamago osejimbore. Achijno mano otero obilago nyaka e dukni ma osebed king'iewe simbego kuomgi. Kanoloso e tesend obila ma Mombasa Central, komanda mar obila ma Mvita Nicholas Chelulot nogolo siem ne jogo makwalo simbe mag ong'we yamo ni ok gibidok chien e apedha mar kedo gi kuo makamago. Alikiri kwamba yeye huiba masimu pale Mwembe Tayari na akatuongoza mahali akiiba simu anaenda kuuza. Na tulienda mpaka kwa hiyo duka na tukapata kwamba ako na simu mingi ambaye mnaona hapa mbele. Tulipata kushika wanunuzi wawili na yule mwizi. Kwa wale ambao wananunua simu za wizi, hakuna tofauti na mwizi, sababu wewe ukishikwa na simu za wizi hata wewe utastakiwa.